Ego makoro jopuro nego be ni avoid kinde makoro gisewinjo milome ne nitiere muoch mano mar tuo mano marachany kata foot and mouth disease. Kata kamano kinde makoro chenro makamae timore itime yo machalo nade kaluore ni mar mondo mi japura nitiere kuonde ma oketi ma jopur tere dhok maggi kata jamni maggi mar mondo mi ochanji kose sirkal kata un kaka jogo ma ochung' ne jamni e pacho kae usebedo ka wuotho e dhot ka dhot mar mondo mi uchan jamni kose time yo machalo nade mar mondo mi chenro makamae ochop ne jopiny duto e kinde makoro itime nono kata itime buo sirkal mamalo. Daktari, ng'enyne seche mwatimo ga chanjo to itime kokalo gi tudruok malach kabisa. Watudore gi skunde, watudore gi chiefs, assistant chiefs, gi jodong chief to gi sub county administrators. Ji duto te biro on board nyaka jo public health. Koro wawuoyo kodgi to nitie centers ma ging'eyo ni kacha to koket kacha to dhok dhi chokore kanyo maber. Yes. Gweng' ka gweng' nigi center ne mayot ma koluonge chanjo to dhiye. Ranyisi ma kuondegi seche moko yudo ka kat dip moro ne ni kamoro, koro kama ne dip nitie no en chanjo. Nitie kuonde moko mantiere pap moko maduong' ma samoro dhok chokore to kwae. Koro ndalo midwa chenji kama to pap machalo kamago emitiyo godo. Pabegi ong'ere, kwatiyo gi chive gi jodong chief to ng'eyo konyowa fwenyo kuonde ma pabegi nitiere. Koro sama wada chenjo tikona kona ji ni keluru dhok kama kama, keluru dhok kama kama, keluru jamni kama kama. To ji kelo jamni kanyo tichanjo kanyo e yo mowinjore. Nikech ok wanyal dhi dhot ka dhot, dhi dhot ka dhot de ber kabisa. But ok wanyal dhi dhot ka dhot nikech staff stain jotich mag sirkal ok ng'eny. Koro thuolo mar wuotho dhot ka dhot nyalo bedo matek to bende nyalo kawo kinde malach ahinya. Koro mondo mi chanjo ni ok timre e thuolo machuok manyalore, ji nyaka kel jambgi kama e pabegi. Kendo sama gikelogi e pabegi koro tich bende bedo mayot to chenro kolosi to obedo ma cheaper ne ji duto. Atang'eyo ni kinde ma untiere e chenro kata e kinde makoro chenro makama